Me da bila picha. Ya gina wok maber manadino. Kon kundi. Uloso. Mano ng'eyo. Wang'eyo. Ng'eyo ne manyaka. Manyaka kan. Nyaka wakan ng'eyo. Magi wang'eyo. Ng'eyo no manyaka wakan. Kineno. Kata kadi pinye ba ko kucha. Tira ga ma musem ne lo ta ka Dero. Kay luko na mo rai. En mana loso Dero ni. Ni fundi. Ka fundi. Gini koro wuok maber manade. Kadero nitie. To koro kendo ot nenore maber. Mono mungiso nini kedala. Ot neno kanyo. Mungiso nini kedala. Dero ni kare. Mane ga tich. Nai to koro jolo wuoron to kech nego wanade. To kara Dero no wiwa wilo. Mala gidere. Wazi lamo. Wazi kanisa lemo. Bule mango. Nyasaye kendwa chiemo. Nyasaye be penjre. To Dero ere makete chiemo. Dero boy ka chiemo no nukune. Dero boy chiemo no nukune. Mai Dero. Mwaloso. Wuok maber nyere. Kineno. Morango dori tir. Ero. Wadere kacha. Koro yen gi brongol. Wapogre udire die. Kengen kolo kamar ne mo tingo du. Biya wuchia. Kawa tingo yen. Kawa tingo to wala, to tingo pi. Uri gi yen gi makke ko.
Dero, Dero ma. How you go on? Nothing na. Tu Dero ma. Very how I get in. Ah. Kanyo, siko kaka. Kanyo. Siko kaka. Kanyo. Ah, kanyo. Oro ngadu na ye. Yen kanyo.